Ndalo manok kende bang' Gavana ma Siaya James Orengo walo moko kuom jotije kaunti no kendo chwalo nyingegi ne od bura mar goyogi kogno kendo puodhogi ma kuom jopiny kod rawere wuok mar kwedo welo makamano magiwacho ni ne ok otime yo mauyanga gikwa kamiti mar od bura ma Siaya mabiro puodho jotijego mondo mi ochung' chenro makamano nyaka kuong winj ng'ur margi. Jafwambo Steve Biko ne giler koa kaunti ma Siaya. Ngorak mar jotend migepe machon kod kaunti attorney mar kaunti ma Siaya rumo dwe mar 2 higani. Gavana ma Siaya James Orengo nyocho chwalo jokanyo manyien mabiro mako lemogo nyaka yiero ma higa manyien. Kata kamano, welogo pod medo nyolo paro mopogore kowuok kuom rowere, jogo manie sekta mar bodaboda e kind ji mamoko. Wach mar recycling dhano i county assembly kiti county ma Siaya oseolowa. Onge kaka inyalo kaw joma mosetiyo ni county kuom higni mang'eny tikaw bedo ga na recycled to wan kaka jo bodaboda mno wacho wan tendwa en telo masani onge gimwa senyagi olemo itendi mar 2022 nyaka koro sama wantieni. Rowere ma Siaya buo mabul mar Siaya Youth Assembly nochwalo ng'ur margi ne tend kaunti ma Siaya magiwacho ni oserem nywando rowere e lemo mag tend kaunti no kata doko ni gin kod kwan mathoth mar ji man kod lony e sectors mopogore. Pana marwa James Bob Agri Orengo mawacho kendo olando ni ene mochung' kendo telo ne yudhe kendo gore ne yudhe e Kenya mangima. To oyiero joma chalo yudhe to ok gin yudhe e positions mag yudhe e county government ma Siaya. En kwayo marwa kendo gombowa ni positions kata okepe mag yudhe mondo mi yudhe mondo ti godo. Yudhe ma Siaya nyaka gisani gionge confidence kata geno kata gimo mamigi mijingo mar kata ka tije wuok mondo gi chwalo tasegi mondo gikaw nikech governor mane giyiero mane ging'eyo ni constitution mawuotho kizungu wacho ni working constitution mano onego protect rights magi kaka yudhe sani olokre ma kata some of the people who are given jobs i county ok gin yudhe. Kamano bende jogo manie sekta mar bodaboda bende nochalo ng'ur margi ne od bura mar kaunti ma Siaya ka gidwaro mondo tend kaunti no yang okang' manyocha gitiyogo e walo jokanyo mag board mandiko jotije kaunti no. Kwayo margi ne kamati mar od bura ma Siaya mabiro da dhogi kendo goyo gi kogno en mar chungo chenro no nyaka kuong winj ng'ur mane gichwalo. Wachon wasekawo petition kendo watero i county assembly mwachungo go process madhi mbele mar vetting midwa chak chieng' tich abich. Wachungo gino mondo ketwa iler wan kaka oganda, wan kaka jopiny, wan kaka jalego gusonga, wan kaka jo Siaya county nyaka sub counties mamoko nyaka ging'en to jog gi mneno dhi interview ne gibet namba D to ka ne girem to ne girem nade nikech wasedo ni nitie gik matimre maricho i county government ma Siaya to ng'ama wuoyo onge ni border operators mawane mwatelo ni jogi te awakwayo county assembly ma Siaya ni jogo kik bed vetted nyaka petition mwa file winch mimi waduoko mondo wabed free ni mae Siaya to gik moko itimo free, transparent, fair and verifiable. Nono od bura mar kaunti ma Siaya opodho nyingego kaka nochwalgi to George Nying'iro biro mako migawo mar omenda kama ne en jatend migawo mar somo e sirkal mokwongo mar gavana machon Amoth Rasanga kendo mabende noriembi oko e apisi. Christine Oyu biro yudo thuolo mar soko tiende kendo e tend kaunti ma Siaya e migawo mar ohala. Jasiasa Adhola Agostino Neto to biro mako migawo mar lo e kinde mane en MCA ma Sigomre Ward Eric Odawa, Joseph Otieno Rading, Willis Okoth Ochieng kod Nicholas Kiuto Chogo duto biro idho ngas mar mako tend migepe mopogore. Bado mapambano bado kamati mar od bura ma Siaya mochung' ne puodho kendo goyo kogno jotije mag kaunti ni ikore mar chako chenro mar puodho jogo manyocha wal kod gavana ma Siaya James Orengo kaka jotend migepe apisas mag migepe mopogore kaachiel kod jokanyo mag board mandiko ji tije mag kaunti moko kuom jopiny kaachiel kod rowere okwedo okang' manyocha tim godo welo makamano. Penjo mantie ni bende tend kaunti ni biro chiko ite ne jopiny gi. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.